Ago erokamano ni Nyasaye okinyi machielo mar Jumapili mochako timona mondo achak ayudre e TV mar Lolwe ka. Ka kendo wachak watudre kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. En okinyi ma Nyasaye ochako timo kendo osemiya ng'wono machopo e studio ka mondo achak asom kendo apuonj kuom wach momiya. Bang'e walam kodi Nyasaye kuom wach manade ma in iwuon chunyi ma iye dwaro e nyim Nyasaye. O Nyasaye momiya thuolo ma kawuononi, ong'eyo gimomiyo omiya wach ma napuonj sani kendo in janeno kwanri ni jahawi nikech ang'eyo ni tok ka wasepuonjore nitie weche ma ang' nalamie kodi. To gima ang'eyo ni Nyasaye ja adiera kendo ok oriambi kendo ang'eyo ni onge gima tek manyalo tame. Mano emomiyo akwayo ni ikaw thuolo mari mondo ibed piny, ikaw mumbi e lweti mondo ka wasomo to wasom kodi kanyachiel. O, Muma wacho ni winjo oloyo gi ber gir misango ma joma ofuwo chiwo. Tiende ni ng'ato kadwaro mondo Nyasaye okonye, to gima onego otim onego obed piny to ochik ite ne wach Nyasaye. Nikech e Muma wacho ni winjo kelo yie, to yie e silaha ma ng'ato yutogo kuom Nyasache. Mano emomiyo kibedo piny sani kichiko iti to ibedo ka chunyi ni kod dwaro, ok ojalisha ni kale wach mane kata ang'o matimi, gima ang'eyo ni wach Nyasaye nigi teko. Kendo wach Nyasaye dhi konyi okinyi ma kawuono. Mano emomiyo akwayo thuolo ni ibed piny mondo ichik iti kuom wach madwa nasom. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Nyasaye otimona thuolo ni kendo mondo wasom kodi e Muma. Koro kawuono adwa ni wadhi e Muma mar Jo-Hibrania mondo wasomie Jo-Hibrania 4 kwan matindo 12. E El Mumbi Jo-Hibrania 4 kwan matindo 12 Muma wacho kama, Nikech wach Nyasaye ongima kendo tiyo, kendo obith moloyo ligangla ma dhoge ariyo, opo modonjo nyaka kama opoge ngima kod chuny, fuondi kod ondhundho bende, kendo oketo bura ni paro kod dwaro manie chuny ng'ato. Mano e wach masomo gokinyi masani madwaro ni mondo awuoye kodi in janeno mar Lolwe TV kendo adwa ni ichik iti matut ahinya e wach madwa napuonj gokinyi ma kawuono. Bang'e nitie Nyasaye moketa e studio ka mabiro timo ng'wono ni ngimani kuom wach manade midwaro. Muma masomo wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo to bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo. Mano e kama some gokinyi sani. O waler wach kata gima wa, aler kuom gima wach Nyasaye nya timo e ngima ng'ato kata e dala moro kata e piny moro kata e gweng' moro. Wach Nyasaye en Nyasaye kendo Muma wacho ni kar chakruok wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye kendo wach ne en Nyasaye. Mano emomiyo gokinyi ma kawuono wach madwa wuoye ka en Nyasaye. ma kiwinje e ngimani to kata obed ni tuo tuono biro chango nikech wach Nyasaye ngima. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye tiyo ang'o? Gima wach Nyasaye tiyo en gima otamo rieko mar dhano kata gima otamo rieko mar piny. Kanyo e kama wach Nyasaye tiye. Tiende ni nitie gima pesa nyalo timo kanyo wach Nyasaye ok donjie. Nitie gima daktari nyalo chiedho, kanyo wach Nyasaye ok donjie. To wach Nyasaye tiyo gima onge rieko manyalo konyo. Kama koro gik kod ng'ato ma koro onge geno, kanyo ema wach Nyasaye tiye. Ang'o momiyo awacho kamano? Nitie weche mang'eny kata stori mathoth e Muma miyudo ka nitie sama nogik ma wach Nyasaye kende ema ne nyalo golo ng'ato e gima time. Ondik muma moro ni kinde moro ka Yesu wuod Nyasaye wuotho, to noyudo jal moro mosetuo higni 38 kodak e bath soko moro. Mowacho ni sokono ne en kama malaika ne lor to tugo pi kanyo. To ng'ama noringo mokwongo lutre e pigno ne chango kuom tuo moro amora mane nie ngimane. To tuoche mondik kanyo kiwinjogi to gin tuoche ma daktache ok nyal nikech indiko ni pudhe, rong'onde, muofuni, magi e jok mane iyudo kanyo. Kendo gima koro onge ward minyalo terie ng'ato Nitie Nyasaye manyalo time. Koro Muma wacho ni jalni nobedo kanyo 38 good years, higni 38, ka tuo kete kanyo kok onyal chungo. To chieng' ma wach Nyasaye nochopone kama oninde ka koro ol, Muma wacho ni chieng'no ema nochunge malo moting'o pien ma noninde kanyo kodok dalane. Tiende niya, nitie gik ma pod ng'ato ni kod alternative, kanyo pod ng'ato wach Nyasaye ok nyal konye. Kawuono adwa nawuoye kod ng'ato ma kobet piny to winjo kaka mogiki ogiki wall kendo gima time osemaye kwe mochunyi osegik ni ok one ber be ok one ka gima duogi gima time. Nikech nitie gima nyalo timi adier. Wan gi chuo ma jachien osesando ma ngimane ma, ma iye mar chunye ose decide ni ok onyal bet mangima. Wach mi jomoko chopo e derruok mondo otho nikech gima time otamo wang'e. Nitie gima nyalo dhiri osiepna ma kata in kod mwandu e bank kata pesa duong' to gima timi omuomo pesa wacho mi yawuoyi kata e gorofa mar abiriyo chikre mondo ogore piny mondo githo nikech gima chamo ngimane kata machamo chunyi ogik kode kanyo. Mano e wach ma koro dwaro wach Nyasaye nikech Muma wacho ni wach ni ngima to onyalo tiyo ne ng'ato ma wechene mosepango ok timre nikech wan gi ji ma gik mopango notimo ok timre kaka opangogi. Kendo nwan ng'ato ma kinde mopango dwa timo gima ber to kisran nyaka bine minwang' ka gima ni ipango kethore mok itimo kendo wuokni marach adier mi bende iwinj ka chunyi ol. Ng'e nitie jomoko minya yudo ng'ato kok odhi kata dala kama nonyuole mipar ni ng'ano ok odhi e dala nikech ohero, lakini e chunye ma iye ong'eyo gima time. Ong'e ni once nodhi e dala to kata ko owuok e piny Nairobi ka nodhi e dala to koduogo to kata notiyo tich maber tijno ema kethore. Miyudo kiriembe e tich nikech kisran molowe koa dala. Miyo jomoko no decide ndalo ok odhi. Moko mon moko nitie ma kata kodhi e dala konyuolo nyathi to kodonjo e dala to nyathino ema oyiko. Miyudo ka dhi ni e dala miduogo ichako e thundi ka nyithindo odong' ka nyathi odong' e tok ot. Nikech nitie jachiend dalano manodagi ni nyathi ok bed e dalano. Osemiyo mon mang'eny odong' lwetgi nono ka miere mokendgie chamo nyithindo ma ginyuolo. Mano gima koro oloyo riekoni gi sombi. En wach Nyasaye kende ema koro inyalo chomo, ema nyalo tieke. Nikech seche moko en gima odhi ahinya ma kiluwo chakruok mar iyudo ni nyaka dalano noloro rakach ma seche moko chuori odong' nyathi achiel to nonyuole gi ji mathoth. Jachien dalano osechamo ji otieko. Nikech wan gi dala ma kidonjo to nyak yani higa ka higa nyaka ikie ng'ato kata ji. Iyudo ka onge higa marumo ka ng'ato ok oike dalano. Jachien otho omako dala. En gima wuotho gi ji mokelo luoro momiyo jomoko noringo molal oko mok dog e dala. Nikech oneno ka dala chamo joma odak e iye. Wach momiyo kata kidhi e gweng' moro tiyudo ka ut gweng' kata od dala owuok odhi opango ot e senta manie gweng'gi. Oringo dala nikech dala rach. Wan gi miere makech motamo ji dakie igi mamiyo jodongo ringo madhi katera kowe nyaka dhako ma chiege mane okendo monyuologo nyithindo nikech nitie gima timre dalano motamo jaduong' loso. To gimineno matek no mano emomiyo wayalo injili mar Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni wach ni ngima. En onyalo muko kata obed nawi manopidho e dala ka ng'ato ma kinde mo othiewo maber ma koro obokene oloth to kindeno nyaka ik mugogo kendo kindeno liel nyaka bedie ma ik ng'ama igeno e dala. Nitie Nyasaye man gi teko manyalo pudhe matieke. Okinyi ma kawuono asomo kama wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Otiyo ne dhako kata dichwo ma chunye dware. Kata obed ni dhako ma jachien nopango mobarogo, wan gi moko jachien odagi nok dagi. En kata kende to ok odagi higa ariyo, ka jachien be okelo kisra ne dak mare ma dichwo ma nokende oriembe mochako wuoth kogo lam. Wach emomiyo tinende iyudo ka mon chandore kata e piny kapango. Gitiyo tije moko mok owinjore kodgi. Seche moko tich mitiyono kata be king'iyo ngimani to ok owinjore kodi. Idhako monego bed ni in ema indiko kata medi e odi sani kaluwore gi maisha manye intie. To jachien ma dalau modagi ni ng'ato ok ted mamok ka dichuo norimbi ka chuori. Oweyi gi nyithindo ariyo mitanga tanga go kor piny kidwaro kama idago to onge. Wach omiyo seche moko itiyo tich makuodo wiyi. Jachien no otami to nitie wach manyalo tiyoni gokinyi sama yalerni en gi teko. Onyalo mako lweti kata osechayi kata ji osekwani ni in useless mi be iwuon isedi iseyie chunyi ni in useless. Nitie nikech nitie gima nyalo timi miwinj ka koro ionge geno e ngimani kendo kata kidhi kuma jowadu nitie tiwinjo kionge geno nikech gino oloyi. En gima wuoyo kodi mago kodi mbaka. Omeru nyalo keti mibed topic ma ji wuoye ma kata ka in e gweng' moro tiwinjo ka gweng'no in e mbaka miwuoyo kuome. Seche moko en gima nogoli e duong' mane in go. Nikech wan gi jomoko ma kinde machien nyo en ng'ama ber kendo nyo ji ogeno kuome, nyo tiyo noyudo pesa. Seche moko nyi konyo ji ma nyaka nyithindu mipuonjo sani gin ji midewo. To sama jachieno no ani piny to nyo oduoki to ground. Matindi dong' kikwecho yaka iyud kaka ikonyori. To jok mane ikonyo mamoko nipuonjo tinde kigoni simbe dok mak. Kendo gichayi giyanyi kendo giwachoni weche maricho nikech jachien odwoke piny. Iwinjo kama igikieno, nitie Nyasaye minyalo yie kuome gokinyi sama yaleni. Muma wacho ni wach ni ngima wach ni tiyo, onyalo goli kama wasiko dhiri moketieno. Kama koro piny wuoye ka ji ochayino, nitie Nyasaye manyalo chako mak lweti. Mochak imiye, ochak omiyi amalo, michak ilaw joma oseyombi, michak ikalgi. En gi teko. Muma wacho ni jal to tuo higni 38, nindo e bath yo kanyo, e bath soko kanyo korito chang mok bi. Higni kalo, ndalo kalo, en otuo. Geno onge kuome. To chieng' ma Yesu jateko norawo kanyo yude kodhero nindo piny olil. En jal ma tinde ji olgo ma kata ng'ama leme e wod kama entie be tinde onge. Oselime ma ji ol. Kata okinyi sani ayalo tini e ward, seche moko isetuo ma tinde jok mane biro limi tinde ol gibiro limi kanyo. Midong' ka nurses gi doctors ye wedeni. To nitie Nyasaye manyalo limi e pien kama ininde gokinyi sani. Kendo we luor kata be chunyi owe nyosore. Gima ikwongo itim ni ae sigu mimako ni ji nikech ok bi limi. To ne jachien tuo mokete piny, tiyie kuom Yesu ja Nazareth, mabiro lamo kodi gokinyi ma kawuono. Jatekono biro changi, kendo ibiro chung' e pien kawuono kod okinyi sama inenani. Kata be jachien no mama, oketi ma ji te oweyi, onge ng'ama dwari. Wan gi chunje mag rejection spirit ma wuotho gi ji. En jachien moketi ma in ji ok dwari ma kata pok ichwanyo ng'ato, kata ng'ama kia ikone to chunyi ok dwari adwara. Oketi ma kamoro amora midhiye iwinjo ka ji ok dwari. Adier kata king'iri to ichal kendi kind jowadu. Satan nyalo keti michal le kind dhano. Ma kama idhiye to onge ng'ama rwaki. Kata idhi mana ka watu, kata idhi mana ka nyaminu monyuoligo ich achiel, tiwinjo koloko ni paro ok odwari. Nikech nitie gima jachien opando e ngimani miluongo rejection spirit moketi in kamoro amora miwuothe kisran emotelo mbeleni. To nitie Nyasaye mangima ma wachne ngima kendo tiyo ma gokinyi sani inyalo neno miwach ni adier oroma. Jasigu kuodo wiya, adong' mbaka ma ji goyo, piny olewo koda gi warruok. Anyalo dwaro Nyasaye gokinyi ma kawuono nikech ang'eyo warruok ma Yesu nokelo gi remo. Warruogno nyalo goli e jeli tueche chandruok e masira kata obed spirit owadwa modak kodi mariembo mon kuomi ma kikendo to dhako a kendo dhako amna gi nyathi komako to nyuol dichiel to odhi gi nyathino omiyo nyithinde no oko mikia kama gintie adier modong' du kata kibedo piny penjo nang'o matima omiyo itedori kendi ka ng'ama konyi ot onge Igo dasta tiluoko lewni, dak kendi musumba matedre kende. To nitie Yesu ja Nazareth manyalo loyo gima tek mosetami. Gi gini oloyi nyaka gi pesa ma in go e ofukoni. Oloyi nyaka gi nying mar skul ma in go. Otami dag dhako adieri ma kata ibende ing'eyo. Nitie ji mang'eny kata e piny Kenjwa ka ma ka giwuotho oko to gijoma lich ahinya kendo ji oluorogi mokigoni sarut komigi bodyguard. Kata kamano, bodyguard ok oriembo jachien mosomba ma dalagi. Odag dhako ka dhako odak e room ne to bende odak e room machielo. Jachien opogo e kinde gi chiege. Kata koro iluori oko piny goni saluti paki kiwerni kendo mon mieleni. To ng'e ni chiegi mikende ot to nopogo kidi dak. Chandruok modong' kodi mano gima oloyi. Mano oloyi ma kata luongi mheshimiwa gino oloyi. En gima dikonyi en mana wach mayalo gokinyi sani ema nyalo goli e lwete. Seche moko kiluwo gino to ibiro ni nyaka babani monyuoli. Ne jachien opogo kod minu babu nogero ode mane odakie kende to minu odak kende. Machien ne githo ka ng'ato ng'ato ni kando kando. Kata ne gidak e dala achiel, kata ne gidak e ot achiel, to kata kamano Satan nopogogi. Mano gima ing'e e chunyi. Tibe ka koro nyi idongo ibet ng'ama duong' tikendo, gima nyotimo wuonu be timi. Omiyo kuwinjri gi chiegi ma seche moko dhako ni plan mondo onegi, nikech mano gir rembu, mano gima okalo riekoni, mwandu to in go. Kendo ineno onge gimiremo. Gimiremo en gima nyalo miyo idag kod chiegi ka uheroru. Mano e gima onge. To mano gima ok inyal nyiewo go pesa. Mano gima onge kama digolie. Mano Yesu kende ema nyalo timo kiyie kuome gokinyi sani. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima, wach Nyasaye tiyo. Utiyo ni weche motamo rieko dhano mohingo chuny ng'ato. Kata obed chuny motimi dhako, motami in kata kinyombo to jachien oketi dhako. Mano gima ohingo riekoni, olo nyaka daktari ming'eyo. Councillors makete piny mondo council be giloyo. En gima osemiyi dong' kiparori ma seche moko kama ibetie chunyi dhi mabor, iwinjo ka pachi weyi nikech gima time lit adier. En gima ohingo riekoni. Isetemo wuotho kuom jochieth mag piny, nyaka juoke mag piny osewuondi, moko osemiyi gik mang'wen mondo imadh ni eka dibed mangima. Otamore. Kawuono wanyisi ni nitie Nyasaye mayalo e studio ka gokinyi sani minyalo yie kuome kinena. Ikom kama ibetie kanyo nitie teko mane nying Yesu Kristo manyalo timo hono e ngimani kata jochiende go bura matek kata ne gimaki ma gitami e kwe nitie Nyasaye manyalo timoni maber gokinyi sani. Wan kod ji moko ma kiyudo ng'ato tiyude kowuotho kowuoyo kende. Ng'ama duong' mariek morwakore maler ma bende kineno to oting'o fail e lwete to nitie gimomiyo owuoyo kende kowuotho. Kendo kata kiliwe kama obetie kata obed mini ofis kama otiye to ibiro yudo kobet e ofis to owuoyo kende mokwano lwete. Nitie gima oloye kata en maneja modong'o kode motame e mor momiyo seche moko pi wang'e chwe to oyweyo kuma ka ji ok ne. Nitie gima nyalo timi ma kata kibet e kind ji to sama ochoponi maber to inyalo ka ng'ama dhi e cho to idhi mana ywak. Ok idhi e haja chuny lit ma in go chopi idonji cho mondo ipond iywagi nikech gima sandi odhi kodi to kanye ema koro ne gimanye Nyasaye kama koro weche tekie kodi ma jasigu koro ogoni bura ma koro piny odong' kodi ma koro koyo chami kata chieng' rieny. Wan gi ji ma kata otieno kodhi e nindo nindo ok nyal tere en go paro paro chamo chunye en gima hinye gima mone nindo kata in gi kitanda mar 6 by 6 minyiewo barangeti ma nengone tek nindo ok teri gima timi chiewi nindo mapenji ni nindo nade wach mamiyi seche moko ichung' mibed e kom gi siandani gotieno ka ji nindo nikech gima timi odong' kodi mano gima olorie koja skul oloyo pesa gi mwandu Oloyo chia gi ber ma in go. Dwaro mana Yesu wuod Nyasaye kende. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Oloyo jochiende ma ketoni lek maricho gotieno kinindo. Mamiyo kidhi e nindo tileko gik matami pimo. Wan gi mon jachien oketo ni kodhi nindo to nyaka olek joma terre kode. Mano gima time ma ka oma mano nindo ni tap to wasike go ochopone. Mano gima isewuothe kuom jolamo mag piny. Giwuondi awuonda lakini gino ok konyi. Isewuotho kuom ajuoke mondo ogalni jochiende machiegnigo. Otamore. Kawuono ayalo ni Yesu Wuod Nyasaye, jal ma nochulo nengo gi remo e musalaba konyono musumali gi tiende, jal ma nosimo taya mar piny, ma Muma wacho ni kochakre sa auchiel nyaka sa ochiko, piny notimo mudho ka onge ler, koloko loch mag jochiende mag pinyruodh mudho, malimo ji gotieno ka ji nindo. Chieng'no Yesu nomagi loch. Kata okinyi sani kinyalo yie, kata gisesandi matindi dhero dendi golo mana buru, itar, kendo ngimani rach, iwuotho ka muche tin, nikech jochiendego chieni, kata otieno ok inyal nindo. To kawuono ayalo ng'at mologi. E piny Gerasi nodonjo, oyudo jachal moro ma jochiende omako tero kaburi kar jomotho. Muma wacho ni kanye ma dichwo nodakie, kendo koyiki ji godiechieng' to koromo godhiambo to ogolo ringre jok mane oyiki. Kochamo to oywak malit kong'adre kod kite. Ong'ama ma dende oyugno machalo simba, jal ma ji oluoro ma nyaka chief mar gweng' oweyo, nyaka polise noweye nodag kanyo, nikech ne ng'ama lich ahinya, motamo piny, motamo nyaka sirikal. To wan gi sirikal mar polo ma jatende en Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni sama Yesu nogowe dho nam Gerasi, jochiende mag legion mane omako dichwo noketo kaburi kanyo, nowinjo teko mar Yesu ja Nazareth. Muma wacho ni noringo mobiro go chonge piny e nyim Yesu, mosayo Yesu kowacho ni Ruoth, ilaro koda ang'o ka ndalona podi? To Yesu nowuoyo kode mopenje ni nyingi ng'a? Eka nonyiso Yesu ni wan an nyinga Legion, tiende en oganda mag jochiende. Chieng'no ne obedo matek ne pinyruodh mudho ka Yesu ogowo kanyo. Muma wacho ni eka ne gikwa Yesu rusa mondo gidonj i anguro githoga e nam. Okinyi ma kawuono, kata gisesandi mama, iwinjo kiwuotho to jomoko wuoyi toki. Wan gi ng'ama kawuotho to winjo joma wuotho e toke, joma wuoyo kowuotho. Wan gi ng'ama kata ka nie ot kende to winjo joma donjogo kode baka kanyo. Kendo kobet to oneno joma odonjone e ot, joma rotenge moko nyal neno. Mano gima omiyi luor ma kata ot ok nyal ninde kendi. To nitie Yesu mayalo sani moloyo jochiende mineno machiegni go. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo otiyo, onya muko pinyruodh mudho. Kata in ema ning'e gima ne itimo nikech wan gi jomoko mane jachien owuondo modhi onyiewo majin mondo koparo ni majin dikonye. Mamoko nopidho majin To sama ne ing'iewogi, ne iparo ni idhi faulu. Kata kamano, sani gilokre koro gichami. Kendo gitami kwe, gitami e ber, ginego jogi gitieko. Kendo giramo ni gima ber ok ibedgo. Chunje mane ing'iewogo sani olokre kodi gihinyi. Isetemo yo madiwuog e lwetgi otami. Nitie Yesu minyalo yie kuome mi iluong warruok. Kifulo gik mane itimo kendo inyalo yie miwach gi dhogi ni adier nang'iewo majin to koro gini nega kech jachien to onge kod faida mondo mi dhano en en jamoriambo to Yesu wuoyo kuome ni en jakuo en janek kendo en jaketh sama ing'iewe to ng'e ni obiro kwali to obiro negi to obiro ketho kari chuth koro kinyi sama yaleni nyalo choponi koro gikni sama nitimo ni iparo ni riek kech ni nitie joma sama jomoko moko timo gik ma kamago pachgi gi chunygi nyisogi ni giriek ahinya kendo gitimo ka ji kia tiwinjo onge gima umo ok noelre sa asaya ma gino biro chopo biro elore emomiyo kinyi sama yale ne inyalo yie kendo ne kiyie kuom Yesu to jochiendego onge teko kech Yesu nigi loch e wigi kendo Yesu nyalo goli e lwetgi Muma wacho ni wach Nyasaye ngima wach Nyasaye tiyo Wach Nyasaye bith molo ligangla ma dhoge ariyo. Odonjo mopog pow nyaka ei ondhundho iye. Kata obed tuo manie ondhundho kata manie chogo. Wach Nyasaye chopo kanyo machange. Obed tuo mar adundo machamo i ng'ato iye kata obed mar obo. Wach Nyasaye nyalo chopo machange. Kata obed tuo momako nyimbich kata obed tuo moringe e remo. Teko nitie e nying Yesu ja Nazareth manyalo miyo ichang gokinyi sani. Gima awacho ni wach Nyasaye dwaro gima okalo riekoni ma koro isetemo motamo wang'i ma koro piny wuoye ma piny goye mbaka. Mano e gima wach Nyasaye manyo. Okinyi sani kibedo piny kinena kata ibedo mana dhako matin manie ode ipo ka jachien osiko nie ot gi lweny mikia odonjo gi chode kuom dichwo mokendi dichwo chodo ma ok odew bi oko badhe onge gima onyalo loso maendeleo mare en mon mochodo kata otiyo chamo msara kinde monwang'o msara en ka mon go oboduogo ni ot koonge pesa sama pesa ni ofukone ok ibi nene machiegni kodi jachien okete ma en maendeleo mag gin mon mochodo kapango omiyo kata ot ma didage gi nyithindo dala otame geroni to nyuomi kede mokawo dhiang' motedo lewgo otamore kech pesa konwang'o jachien tiyogo e yor chode gi raha mar piny osiepna kata idichuo mobet piny sani nena ing'e ka jachien osandi omiyo idhier ka ng'ama ok ti kendo gik monego ilos odong' te maonge motimore kata mana ot ma minu ninde e dala otami gerone to pesa mitiyogo e raha to dabal kigo kwano mar pesa mitiyogo kata e weekend kawuono en jumapili go e kwano mar pesa minyichako tiyogo Friday nyaka kawuono sani nyo dwe koro rumo pesa mane ochuli ni kanye ibo yudo ka ichulo ni malache udi tinyiewo nigi lewni timiel kodgi e ba ma pesa orumo te ma kata nyathi seche moko nyo otimo penj onego odhi e form 1 kata ndururu misekano ma ditergo nyathi e skul onge raha mayi pesa mano gima odong' kodi ma koro ichalo ng'ama ok ti mit jachieno no dwa gowo kodi ni kata nyathini minyuolo okoso dhi e skul nikech raha omayi pesa tinyalo fwenyo gokinyi sama yale ni mwach adier gini tima To gini kang'iye en gir dalawa seche moko nosando nyaka wuora mano mi wuora gi minwa ok odak kod kwe. Wachomo ni wadak ka nyithindo ma kiye to jonyuolwa ngima. Inyalo fwenyo injili mayalo gokinyi sani mwacho adier oromo chunya gima jasigu timona oroma. Tinyalo yie kuom wach masomo gokinyi sani. Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo obith molo ligangla ma dhoge ariyo. Wach Nyasaye oloyo bilo mag ajuoke kendo loyo chunje mag miere kata en ai gunda mer ma ji madho mathoe kech wan gi dala ma ng'ato madho makwanye ka otho e bath barabara mano e gima jachien timo ne ji e dalano kok okwanye kotho e bath barabara to obiro madho ma ng'ato chweye kod pala e ba ka gilaro malaya moti mano ema jachien okete gigore ka gilaro e ba kendo nitie jachien manyalo chieno ng'ato ma ng'ama tin kiyudo ng'ato monyisi ni mano e mpango wa kando to mbaso min gi mano e jachien okete kendo mano ema jachien okete nohero ahinya gikone ibiro chwoye go pala kanyo koka mondo dhako ni ibiro nege mano gima seche moko osetimo jodalau in be luwo yorno kawuono anyalo wach manyalo yawo pachi ma wang'i nen mi ne adier yo miluwo ka yono nosemi siko jodalau yono seche moko ema babani nothoe to ema osenego weteni mamoko in bende yorno chomi ibugo mane onege jodalau no inyalo go about turn gokinyi sani wach na adier wach miyalo gokinyi ni onego ayie kech en kende ema dores ngimana e lwet gima nego jodalawa muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo wach Nyasaye tiyo. Onyalo tiyo kata ne kijana moro matin ma kong'iyo dala moaye to oyudo ka okwe onge. Seche moko jachien ni onego jonyuolni kapod itin mipidhi ki nyathi kich. Ibe king'iyo ngimani maber ineno ka tho ochomi ter, ber onge. Idhi we nyithindi kiye, mano gima ibe ineno. Nitie wach manyalo goli e lwet chunje mag tho madalau mi pok oreso ngimani. Mama kata jachien noketi, in gi nyithindo ang'wen ma moro ka moro ni kod wuonegi. Kini miyi mana ich liweyi kamano. Nitie Nyasaye manyalo yawo yori mar dhi tedo okinyi ma kawuono miyud kari. Abiro lamo Nyasaye kod janeno ma kobedo piny to wacho ni weche miyalogi gin to adier gitimore e ngimana gitimre e dalawa. Kech inya yudo dala moro ma nyaka jaduong' ma on gi nyikwayo jachien raha pod nigo miyudo ka jaduong' moti miel e baka kijana ma eka pong' wuotho kowacho seng koywa long nyaka e bund iye gin e jok matinde wacho ni eka gichamo raha jachiend ura mar fuwo mako babani monyuoli wacho mi nyithindi kete piny jaduong' mang'isi ni baba ikuodo wiwa kata kamano gino dino pachi ma wach miwacho ni ok donjni kawuono wach mayalo nigi teko nyalo konyi mano emomiyo adwa nalam kod janeno moro ka moro manena sani ka in e odi kanyo tiwinjo ka chunyi onwang'o yie ni dwaro mondo alam kodi Nyasaye adwa ni inwang' yie mar chunyi ma iye tigo chonge piny sani mondo walam kodi Nyasaye kuom wach manade midwaro mondo Nyasaye otim e ngimani kata kituo kaw lweti koro achwich iket kama lit maramino mondo walam ane kodi Nyasaye. Kata ka in odi ka to in gi certificate migogo lam, makane certificates ke lweti. Nyasaye mwadhi lamo kadhi yawo yo mayud tich, kendo Nyasaye dhi gwedhi. Alamo kodi Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye ma jang'wono, aketo joneno gi te e lweti moro ka moro. Ne dhako ma ywago ode ma jachien oketho gi chode gi lweny. Kech od dhakoni, dayo ni ruoth ma jachien orano nyithinde. momiyo onge mor kod kwe e nyuol mane onyuol. Ruoth timie hono ndayoni e dalane. Jaduong'ni akete e lweti, ne dichwo ma koro go lam kamanyo tich tich onge ne ni. Nyasachwa par jogi te dhako matuo monindo e pien ruoth aoro tekoni mar chang. Rie badi Nyasachwa nyaka nyathi ma nyakoni. Aseketo ogandani te e lweti ng'ato ka ng'ato kuom kwayo mar chunygi. Kaka ondiki ni wachni ngima kendo otiyo. Tin-gi e ngimagi Ruoth kuom weche matek. Erokamano kuom gwedhogi kendo locho ne ng'ato kod ng'ato. Duong' odogni kuom timo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. O, ago erokamano ni Nyasaye mwaselamo kodi. Adwa ni ibed ane gi yie chunyi ma iye kuom Nyasaye no wach mwalame kodi Nyasaye Ruoth osetimo. Nikech Muma wacho ni Nyasaye ja adiera kendo ok olokre. In iwuon ema ikaw hatua mar dwaro kanisa kama iyalo injili mar warruok mondo idonj e kanisa mondo ilam Nyasaye. Idonj e lwet jotich Nyasaye mayalo injili, jopuonj biro puonji kendo gibiro nyisi yo ma kiluwo to gima timi no ok nochak otimi kendo. Wach Nyasaye nigi teko. Kata an ma wuoyi nang'e kama wach Nyasaye ogola. Ayie nonyalo. Kata sani kiwinjo midwaro kanisa miyalo injili mar warruok, ibiro winjo wach Nyasaye mabiro timoni maber. Atieko kafulo nyinga. An Bishop William Abol, ajalego mor Malanga e piny Siaya County. Dalawa nitie Matera School kanyo. Sani to adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera. Piny Kibera kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwako joneno duto te manie piny Nairobi, ng'ato ang'ata madwar biro e kanisa mondo obi warom wapuonjre kendo walam Nyasaye. Kidwa biro e kanisa kama nitie piny Kibera, kia chopo town dhi railways, kaw gari namba 8 mabiro Kibera. Nyisgi ni lor Olympic stage kendo Olympic stage kanye kama gilokore. Kiselor namba mani screen kama ringo gi gin maga gona sime mondo i direct kaka ichopo e kanisa kama wantie. Ka in e piny Kayole, wan gi kanisa Kayole kanyo, wan gi kanisa e piny Dandora, wan gi kanisa e piny Kabondo, wan gi kanisa e piny Asembo Oyude, wan gi kanisa e piny Imbo Usenge, wan gi kanisa e piny Ugenya Sega, wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Mor Malanga, wan gi kanise kuonde mopogore opogore. Kigoyo simu obiro dairi kaka ichopo e kanisni ma mawago. Koro uh, ng'ato ang'ata madwaro mondo warom, go simu e namba gi mondo warom. Uh, Inya yudo puonj maga be YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol. Nying matiyogo e YouTube account en Bishop William Abol. Namba mar simu Safaricom 0721 2800 25 0721 2800 25. O namba na mar Airtel is 0782 495 083. Namba go te ni screen ka. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.